Jalup Jatend Piny Kithure Kindiki olando ni sirikal chano mar tieko gero kuonde ohala 13 kapok ochopo dwe mar 12 higani, kowacho ni chirni mabiro dong' ibiro tieko higa manyien. Kowuoyo e od bura ma Buri e kaunti ma Meru kuma nodhi e limbe kar ohala ma kamano, nowacho ni sirikal ogolo $76 million mane odeko ma bende idhi tiyo godo e yore mag gedo, ka $76 million mamoko tibro gol kapok jumbe 2 mabiro korumo mar neno ni gero kuonde ohala go orumo. Kata kamano, Kindiki owacho ni ok obi rwako mwandu duto te kanyo, mak mana mago manyalo ywayo jo ohala mawuok e pinje maoko. Gie sani owacho ni sirikal manyo jo ohala madongo e pinje maoko gi chirni maoko mondo mi ginyal riwore mar neno ni Kenya oyudo yuto mang'eny mitero e chirni kapok ochopo Disemba higani. Katika kaunti 47 tumesema mwaka huu kabla ya tarehe 31 Disemba kuna zile counties 13 katika Kenya ambazo tunataka tuwe tumemaliza hii program na hii kiwanda hiyo inafanya kazi. Na rais mwenyewe ndiye atakuja kufungua, lakini hata fungua hii mjengo ikiwa hivi. Wakati anakuja kufungua lazima akute nyanya imeletwa hapa, avocado, viazi.